Wadhi nyime nyakoromogi kod weche matimore. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni sirkal osetemo kendo goyo okang' maduong' e kedo kod njore kod jiwo arita mar piny. Murkomen ma wuoyo Elgeyo Marakwet omedo ni e gwenge ma Kerio Valley gisekedo kod kuo jamni mane go tach kendo yudo bunde mar 2,000 mane ni e lwet jopiny e tok chik. Kamano bende omedo ni sirkal medo chenro mag jiwo arita kod kwe ahinya to e tong' ma Kitui kochomo Garissa kod Kitui kochomo Tana River mag wandruok osebedo kokalo e medo apisas mag arita kwe e gwenge ma kamago. Mtoto wetu, serikali ni yetu, so vitu ikuje nyumbani. Kwa mwisho, kwa ngaleka empowerment. Muliona juzi nilituma regional commissioner wetu na regional security team wamefanya baraza kwa sehemu zote. IG amedeploy police. Unaona kwamba kuna stability also kwa sehemu hiyo ya Kitui na Garissa na Kitui na Tana River na kwenda mbele, na huko tukatuma askari ya kutosha, tuliwatumia gari ya